Awareness to gi public participation. Owinjo gidhi ma ging'e ni gi create fund moro ma gidwa miyogo ji awareness e Kenya mangima, constituency ka constituency. Owinjo wabed gi fund mapuonjo jopiny ni pesa adi mabiro ka to ang'o gang'o minyalo tim gi CDF ni. Nikech jopiny moko nenore ni pesa ni ok ging'e ni timo ang'o, giparo ni en mana pesa mar mbunge to gikia gik ma gitimo. Lakini nyaka ging'e ni wach security, wach gero renovate schools, wach somo, wach gero classes, mago gi emergency, mago gik ma CDF timo. To nderni madongo go CDF ok nyal gero. Mago koro wawene sirkal through kura to gi KeNHA mondo oger. Lakini kapok atieko, adwa gone jo Kibra erokamano. To adwa gonegi pole ahinya nikech wach mar floods ni osenego ji moko Kibra. Wan gi ji 5 ma osetho, to moro be nawinjo nochako lutore pi nyoro. Aduoko negi, agonegi mos ahinya. To be adwa duoko ne jo Red Cross, jo Safaricom, the county government mosebiro mokonyowa gi chiemo ne jogo mano oyudo chandruok. Wamedo mana kwayo ni jogo modak e tie aora mondo owuogi, kik wamed yudo masichni machalo kamano. Otherwise aduokoni erokamano ahinya mar luongowa kendo wabiro duogo kichako luongowa kendo. Erokamano ahinya. Olaga Luoch, wachni mogik ka watieko twak mar okinyi ma kawuono. Erokamano, Joyce. Kaachiel kod kwayo ma bende mheshimiwa obedo godo. Erokamano ahinya, Joyce. Mbaka ma wabedo go kawuono ni gima puonjora maduong' ka en ni nyaka koro wawuo oko mondo wang'e ni jopiny nyalo ng'eyo wach CDF maber nade. Chal ni jo par